kende. Chok rech en achiel kuom gigo mathoth oganda ok ong'eyo ber mare kendo kosechamo rech to chokego ikawo mana kaka taka ma bende ketho alwora. Kata kamano miyo kaka Nora Agwata ma en jadak e boma ma Kisumu to nene mopogore kendo tiyo kode e loso mwandu mopogore kaka sitadi, maua kod chiemb gwen. Lipota marwa e kaunti ma Kisumu Lilian Abeta miyowa siganani. Pile ka pile ka piny oru, Nora Agwata ma jahigni 73 ng'wech tero pap mbuta e kar dak ma Ubunga e kaunti ma Kisumu. Kae ema miyoni ma jakinda gole yugi duto mag rech kaka choke gi ogakla mosejwang'. Bang' ka oyuk rechgo, gwech duoke e dukane mayudore Konalejo e kar dak ma Manyatta, kuma olose mwandu mopogore kotiyo kod choke gi ogakla rech. Kata mana chieng' odira mare. Jumapil ka Jumapil, tok alam e kanisa ma Legion Maria, yore ok chim pacho to chomo kare mar ohala e duso chok rechgo. Tijni nochako karang'o to ang'o manojiwe? Nachake 2020 e kinde mar COVID-19. To gimomiyo nachake, mokwongo nidwaro ler kama ji odakie. Koro ler ni nwang'iyo kaka inyalo lose to kaka kar ka Kisumu wachamo rech. Wachamo rech ahinya. To rech ok no iwito gigi ma ok ber. Koro ne kelo winy, kelo lwang'ni, kelo gik mang'eny. Mwandu mage manora loso gi chok rech gi? Kakelogi tabudo gi e pi, achwake. Koro golo ring'o ma omoko moko e chogo. Koro amoye to otuo. Koro sama osetuo, koro kendo nitie madwa loso study. Nitie yath makete to koro golo ring'o go te to odong' ma odong' maler owuok marachar. Koro akawo fish scale, ogahla mag rech, waloso go maua madongo dongo. Nora bende lero ni kopogore kod loso sitadigo modus e yo manyasani gi maua mabeyo beyo, yugi modong' ma ok nyal ti godo oloko chiemb gwen. To mok nyal losore to arego kendo bedo chiemb gweno nikech omiyo dend gweno bedo motegno kendo bende ok obed gi yiegi ok pudhre pudhre nikech otegno kendo be ok obed gi tuo sate sate. Tijni kata kamano, Nora yango ni ok nosomo kamoro amora to talanta mare ema nogole oko. Koro kaka nachake, iriwo iriwo ikawo gimoro to iriwo iriwo tineno ka gini koriwe to owuok gini. Koro ing'iyo gi gima osetimore tikoni ma olos kama, ma be kakawo gini kama ariwo kama to biro bedo gima chal kama. Nora bende tiyo kod talantano e tiego rawere mamoko e yor losonegi thuolo mag tije. Nyaka nachake, sani en higni madhi 4 to osebedo ka konya ma omiya ang'era gi ji mang'eny plus kampuni wadhi oko oko mang'eny gi tij achiel. E wi mano, Nora yango ni tiego rawere bende konyo e jiwo arita. Mondo warit kwe mar alwora, nyaka wabed kod gimoro mwapuonjo nyithindo mondo ong'e. Koro ketogi modich, koro mone dhi wuotho awuotha kata ketho gir ng'ato nikech kochopo godhiambo to an oyude gimoro matin modhi chamo. Jonyiewo matiyo kod mwandu molos gi yuk rechgo kaka choke nyiso morgi kendo puoyo ber mwandugo ahinya. Gin study ma ok cham it ki compare gi gi normal earrings mwanyiewo gin study ma ok cham it kech iyudo ka moko ka gin mag chuma kiketo ok in comfortable. E wi mano, tijni ok kel ne Nora yor yuto kende, to oyawone thuolo mag tudruok kokalo kuom limo pinje moko e bwo riwruok mar East Africa Trade Fair. Omiyo asewuotho, asedhi Kampala koterwa gi jomsea, asedhi Bujumbura, Burundi. Koro higa ma nyo Disemba ma nyo okalo ni nyocha wadhi South Sudan. Ma koro higa ni to wang'iyo ni inyalo kele Kenya ka en an pok wang'eyo ni chiro ni koro ikele kanye. Gimoro amora ma nigi ber ok kos rach. Nora yango midhiero maduong' mokaloe. Koro jo Kenya wa bende oher nyiewo gigewa nikech kwadhi oko to wauso, ka wan ka to ok gine giwa gi kamoro gi. Ote mare ewi yuk rech kaka choke kod ogakla en mane? Kia kelo chandruok. Koro omiyo ji ne ok ong'eyo kocham rech to iwito awita. Kata mana jogo maloso rech kama gole choke ne ok ging'e berne. Nyaka koro wachako kawo, koro inyiewo, ichule mona. Koro kwachako kawo kamano, koro gichako ng'eyo ni kara gini en gima ber, kara ka onego walos kama. Medo ndhadhu ne yuk rech ok ogik kod Nora kende. Jokanyo mag Kenya Marine and Fisheries Research bende loso mwandu mopogore. Mano mor rech kowuok kuom ombich mag rech kod maua bende kowuok kuom ogakla mag rech. People used to consume fish for the flesh only, but right now, every product that comes from the fish, what is considered as waste, is rather a byproduct that can be utilized or that can be added value to make to economic sense. Fishermen at every beach, they can start what we're calling collection and have one particular site I'm calling a dumping site in some sense. So they are dumped there, and then in the essence, when they form very huge heaps, these heaps can be at the same time picked by an investor, and then this investor will start the process of making products from this. Chok rech en achiel kuom gigo ma thoth ji okaw kaka taka kendo kosechamo rech to tije orumo. Mama Nora Agwata to nene mopogore kendo kawe kaka ohala matiwo tich ne rowere. Kwayo mare ne sirikal en ni okel okenge manyalo puonjo rowere tije mag lwedo. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Erokamano Lilian Abeta kuom lipodno. Ka wadhi nyime en ni mutni ne oneno e gwenge ma Chuda e kaunti ma Mombasa tok sipika ma od bura